Ramogi en otieno mar tarik 15 dwe mar 10 higa mar 2022 odiochieng' ma piny mangima dhialo mine modak dala. Kawuono king'iyo tineno ka chako kama opogore kaka iwacho ni chenro mar weche manyien oting'o oganda mathoth koda masinde mathoth. Kama ntiere ni iluongo ni gallery, kendo kaka ing'iyo nitiere chuo kaachiel koda nyiri kata nyako mobet kendo dich mar mondo mi une weche manyien e yo makare. Wantie gi ng'ama ochung'ne autocue, mano e kama wasome weche manyien. Nitiere ng'ama ochung'ne sound, mano manyiso ni duol nyaka bed maler sama chopo nwe yamo. Wantiere koda jalno ma bende ochung'ne weche mathoth, mano director Philip bende obet kanyo kaachiel koda jomodong' maneno ni weche manyien ochoponu. Komachielo nitiere kama indike news. Kawuok ka tabiro dhi nyaka studio kama bende koro wachiwo e weche manyien. Kaka ne wasewacho, kawuono dhialo mine modak e dala. Thuolo mari mar oro nyinge mag joma mine ma idhialo modak e dala. Bende kawuono e weche goeko mag mine wacho, wang'iyo sigand mine matiyo matek e puothe kaachiel koda chiro. Kapok wachako, magi e moko kuom weche ma wamiyo pek.